an IED attack along Elwak, Wargadud Road, which involved a motor vehicle belonging to a contractor installing KPLC posts and K-posts. Jiangweno yudo hinyruok bang' miruti ma otegi e bwo lowo muoch kuom gach kambi Kenya Power manerik oting'o funde maloso sitima e gweng' manie kind Elwak gi Wargadud Mandera. I want to commit to you that I will do everything possible to make sure that you have additional personnel, more equipment, and be better resourced so that you can undertake this assignment. Jatend Kenya William Ruto ne otimo limbe mapoya Haiti kama oyango ni obila moko ikore ne riwore gi jowetegi maketo arita e pinyno. We want to check on the safety of these boarding facilities. We want to ensure that they are firefighting equipment, that they are working. We want to ensure that the students have also been sensitized on fire drills and other emergency drills. Apisas mag somo e kaunti ma Siaya oyango ne giketo okenge mag rango ikruok moketi ne geng'o masira mag mach e sikunde ma Siaya. Nya kwa mogi jwang kamoro ma intiere arwa ke chenro mar migago chiengni ka gina nibro bedo kora kocha ko nyaka wanga watieki ninga en James Opondo machiegni. Jatend piny William Ruto koro dwaro mondo riwruok pinje ochiw sir mowinjore mondo obila ma Kenya med chopo kare operation mar kwe e piny Haiti. Ruto notimo limbe ma apoya e piny Haiti kendo goyo mbaka kod obila ma Kenya manie pinyno ka oyango ni maromo obila 600 moko biro riwre gi jowetegi e pinyno e jumbe manok ma biro mondo mi gimed jiwo arita kono. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Limbe mare pinya itetelo mokwongo bang' obila ma Kenya tieko ndalo 100 misen mar keto kwe e pinya iti. Melete chai mingi kunywe chai hapo. Jatend piny William Ruto omolo kure yora lingling kendo goyo mbaka malach kod obila ma Kenya mosethiro njore mag kweth mag tama motelne kod Jimmy Cherizie moyangore kod nying mar Bobby Q. Ruto otiyo kod thuolono mar kone riwruoge mag pinje mondo sir obila ma Kenya kod gik madwarore e misen mar kwe e pinya iti. I came here specifically to know about your progress so that friends and partners and many other people who believe in stability and peace can work with me at the UN General Assembly to make sure that you get the requisite support, human capital, equipment, and also other resources to make sure that you deliver on this mandate. Kolose bo maduong' ma Port-au-Prince, Ruto otelne Kenya dhi medo kedo kod njore kendo kiro gi oko e koda ka kunde mag sirikal mag ng'wano moting'o mago mag sirikal mag Haiti. The job of stabilizing Haiti, of dealing with gangs in Haiti and violence, and making sure that we free the people of Haiti from this yoke of underdevelopment occasioned by violence is possible. Ruto okoni obila 600 mamoko mag Kenya biro donja ite jo manyien tok tieko tiegruok kalure ni mano en tielo mar ariyo mag kweth mag obila maidhi mede. That I will do everything possible to make sure that you have additional personnel, more equipment, and be better resourced so that you can undertake this assignment on behalf of all people of goodwill. Jatend piny Kenya William Ruto okone pinyno ne piny Kenya oikore mar miyo gi sir mag manyo yore mag chiro chumi, chiwo lwasi makare ne jo ala kendo chiwo tudruok makare kod jirendegi. That as we talk here, there is progress being made around the port, and that more vessels, larger vessels, are now docking at the port, and you with your brothers in the Haitian National Police are working together to make sure that the environs around the airport is secured so that we can begin to open the economy of Haiti. I have been informed by the government here
that schools were supposed to open earlier. They will now open on the 1st of October. Opoyo bila ma Kenya e kum tich magisetimo kendo jiwogi ni kinda kod chir ema dwarore mar ting'o bendera mar Kenya malo. Vile niliwaeleza siku ile msiniangushe, mimi nafurahi ya mjaniangusha. You guys are the best. Mumekaa rada, mumekaa chonjo, mumefanya kazi ya maana sana. Na mumepeperusha bendera ya Kenya mahali ambapo wengi walikuwa na taswishi. Mnajua hii mission yenu kule nyumbani watu walikuwa na taswishi sana. Walikuwa na wasiwasi sana. Lakini nyinyi mkasema sisi tuko na training. Ametutendea. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga kuoma lipodno. Kawadhi nyime ni obila sub-county mar Ariada, county ma Siaya, timo nonro wito mar Moses Oduor ma en jalup ruoth ma member sub-location ma wachore ni ne onegi gi jok moko ma okong'e sa 7 mar otieno manyoro. Kaluwore gi komanda mar obila ma Siaya Sarah Koke, jalup ruodhno wachore ni ne owuok oko mar yudo konyruok matin e kar konyruok manie dalane kanyo emane jogo omonje kendo tong'o ng'ute. Ne oring kode kar thieth Maluok Mission Hospital ma nitiere machiegni gi alwora ma odakie. Kata kamano nowito ngimane kata kapok ochak thiedhe kaluwore gi hinyruok marach manoyudo. Ringre mare koro kan e kar kano ringre Maluok Mission Hospital ka irito tim nebero. We have been informed by the sub-county police commander Arienda. We are actually looking into that matter. Is Moses Oduor. He was actually assaulted in his home. He was assaulted during the night. He was taken to the hospital and succumbed to the injuries at Luaka Mission Hospital. But we actually do the investigation first to see whether we can actually get the sealants. And the DCI men and officers are on the ground. Establish how could somebody come and attack him in his home. Riwruok mar elimu bora working group dwaro mondo migao mar somo dogie chenro ma nyachona mar siro sombo mbalariany e pacho ka kaka yor tieko ng'ur ma osebedo ka neno e pacho ka. Riwruogno kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo owit kucha komiti manyocha ochuogi mar nono wachno. Giwacho ni chungo chenro manyien no ok en gima nyaka chuogne komiti e kinde mabende koro osenenore e lela ni kit chiwo sir mar somo manyien ni ok ti kendo ok konya jopuonjre. The current regime is attempting to buy time, weaken the opposition and avoid delivering meaningful education reforms. Previous regimes have employed similar tactics by forming commissions of inquiry to calm public dissent. However, despite the solid recommendations from some of these commissions, no significant outcomes were realized as the regimes failed to implement them. We have lots of money splintered and given to individuals called the MCS, the women reps, the MPs of the National Assembly, the governor's office with bursaries and scholarships. The president has his presidential scheme. Ministry of Education at Jogo, their scholarships dished out to those who know. A lot of money is actually going to waste. It can be put together, put into education so that the right to education of everyone is guaranteed. Jod bura medo kwedo okang' mar doho mamalo kwedo agulu mar dongruok mar kuonde chung' ude bura kata NG-CDF. Moko kuom jod bura ka otelnegi gi jaod bura ma Chiring'anya Patrick Simiyu wacho ni agulu no osekonyo e dongruok mar gwenge kod reso familia ma ochando kendo ok owinjore wite oko. Sasa hii mswada yenye wanasema ati wachukue hii pesa ambayo ni pesa tunatoa ndani pesa ya basari ndio tulete niweze kugawia nyinyi, na mumeona vile mimi nimegawa. Kusema kweli mgao yangu inafanywa wazi peupe, na nimesema nitaongeza. Sasa wanacherengani, narudia tena, hii pesa ya CDF mnasema ibaki na wajumbe, ibaki hapa, si ndio? Pesa ya basari ibaki ama wachukue? Ibaki hapa, si ndio?
kwa sababu mjumbe ni anajua mahali iko shida. Ka wadhi mago motudre koda weche mag kanisa. Ni ndalo machuok kende bang' od bura mamalo kadho paro mar biro keto nyong'ong' chenro mag kanise pacho ka kendo keto negi chudo mar osuru. Kanisa koro wuok oko ka kwedo magero okang' makamano ka giwacho ni okang' makamano dhi kelo ng'ikruok e chenro mag kanise. Kano wuoyo e kanisa mar First United Methodist Church mantie Moheto, Kuria West, kaunti ma Migori, jadolo Kennedy Mwita wacho ni kanise osebedo ka tiyo kegin kendo ok owinjo piny owacho odonjre kodgi e yo moro amora. Mwita wacho ni okang' makamano nyalo biro kelo pogruok e kind kanisa gi sirikal, ka koro wacho ni kanisa biro dhi e doho mar kwedo okang' makamano. Baadhi ya walio kwenye serikali humo ndani wameshindwa hata kumudu rasilimali ya serikali. Itakuwaje watu waanze sasa kumudu rasilimali za kanisa? Wacha kanisa jitegemee, kanisa jiendeleshe, na serikali pia ijiendeleshe upande ule mwingine. Maana kila kanisa tunalipa ushuru kwa njia moja ama nyingine. Kila mwaka tunalipa, tufanya returns, tunafanya kila kitu kinachohitajika. Kwa hivyo mimi ningesema kwamba huo mswada ninaupinga kama Kennedy. Tutafuata mbinu ambazo zimekubalika kwa katiba kuweza kuchallenge huo mswada. Kama vile counties wanapewa pesa na wale wengine, kanisa linastahili kupewa pesa kwa sababu kanisa linafanya kazi nyingi ambazo serikali inastahili kufanya. Kwa miaka 13 kanisa letu la United Methodist Naivasha limehudumia vijana na kuwatafutia majira na kazi. Nafikiri serikali inastahili kutulipa sehemu fulani. Na kwa hivyo wakitaka tukae chini tufanye auditing, utagundua ya kwamba ni serikali itakuwa ikitenga kiwango fulani ili kuweza kusimamia makanisa ambayo yanafanya kazi ambayo serikali inastahili kufanya. Na sijui kama kuna mtu amewaeleza hivyo. Riwruog jodong Luo e kaunti ma Mombasa opako kwe masani nitiere pacho ka to chutho bang' migosi Raila Odinga bedo gi piny gi jatend piny William Ruto kendo singo mar tiyo kanyakla gi koni gombo margi en ni Raila Odinga koro yud sir motegno mar yudo kom mar AUC matayo riwruog pinje Afrika mondo migiti kanyakla e kelo dongruok mowinjore e pinjego. Joja oko nigi ler mathoth kowuok kadhowadh nam chumbi. Tend jodong Luo kadhowadh nam chumbi ne jobago romo kendo nyiso oganda onagi ni mae kinde mowinjore mar biro kanyakla kendo dongore kaka oganda. Ma gikoni en kaluwore gi kwe masani nitiere pacho ka to chutho bang' migosi Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto singo mar tiyo kanyakla. Omiyo wan kaka jo Mombasa kendo Luo Council of Elders wadwoko erokamano maduong' mondo Nyasaye omed rito Raila kendo rit jo Kenya. Chuny maler manyotimo omiyo kawuono wan gi kwe kendo wan gi mot, wagone erokamano. Chuny mar Jaluo ken chuny mar chwero remo, omiyo kanoneno katek to koni nyaka kura donjie. Jodongo go mane loso e hembko mar Onagi Mombasa midendo ni Tom Mboya Memorial Hall ne bende ojiwo jotelo duto e kaunti ma Mombasa mondo miyo ti kodgi kanyakla. Okwayo leaders ma wan go sani moloyo jo kaka minister Abdul Somad kaka deputy party leader wan kodgi. Ginyiwa kaka oganda mosechung kodgi matek moloyo kabila mora mora e Mombasa ka. Oyie ong'ewa wang' maber ma nyithindewa motieko skul ka nitiere kibarua wote manyalo wuok to parwa kaka joluo man kode seche te. Kik owewa kawacho nyithi kiye to wan wawegi to wateg meyae kaka jatelo marwa mwageno. Ne bende gijiwo rowere mondo miyo bed machiegni gi jodongo kendo bed kasomo pachgi e kinde ka kinde. Ma iyo makende magikoni biro miyo giloso wang' achiel kaka oganda. Onge kama kijana osegwedho jaduong', jodongo nogwedho kijende. Kijana yoyote mano Mombasa ka kamora mora Tom Mboya ka en marwa ken marwa, wabiro weye to nyiso ni kokubie Tom Mboya ka to kakoro wa tiene ni Tom Mboya pod to ene giri joluo. Omiyo an adwa jiwo yawuoyi mapod yot mapok okawo kipande sechegi ma ok olewo ni warit nyaka tarik
2027 mano bobedo modeko gi ng'ata ng'ata mapok okawo kipande mae sa mar kawo kipande mondo kik waywagi ni koro kipande onge kiang'o wachak sani. E seche gogo ne gisiro lek mar migosi Raila Odinga laro kom riwruok pinje manie Afrika. Kaka oganda luo wasebedo ka gimoro wadwaro wasiko wago korwa kendo wawacho ni ma waseyudo wang'ne wayie mondo wakung dhowa walam Nyasaye ni Raila Amolo Odinga ni koromo dwe mar 2 mitimo yiero mar jakom mar Commission mar Afrika oyudi kendo Nyasaye mondo tele mondo chieng' oseyudo eka wanago sigala kendo wanagwe kaka oganda luo ni wuodwa bende bedo ng'at motelo ne Afrika mangima. Raila jang'ad bura maber gimoro amora manie Afrika ka kako osebedo korito pinye mar Kenya kong'ado bura seche duto kong'ado bura ndalo duto kendo koketo Kenya bedo kare. Wang'eyo ni kata kodhi e Afrika mangima koro wadhi yudo kwe kabisa. Lwenje matimore koni gi koni wan gadieri ni Amolo Tinga Wunyalego dhi chungo te ne jolemo kaka jolejo mosebedo gi Joko Odinga nyaka nene ka gilamo no yud loch. Joroho, jo SDA duto lamuru lamo monyalo lamo mondo loch oduogi mar Afrika ni. Koyude Afrika ni mano wan onage moyude. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano Aoko kowuok kadhowadh nam chumbi adoka oyuma adundo nyakora mugajwan kapok adhi e yweyo. Jayalo mole ochuka wachono ni Ramogi TV ka entiere Rarieda Sembo mora inya kod Ramogi TV kendo ler weche duto chiwo Ramogi TV ni kare amor gi limbe mar jatend piny William Ruto e piny mar Haiti ka omiyo polise mijingo kuom tijno magitimo. Ramogi TV migago James Opondo Senior an Morris Dianga kawuok Kamgundho kone akwayo ker William Ruto ni orange arita mantiere borders mag piny Kenya koda mago bende mantiere kor gwenge moloyo keto mana pache piny mana Haiti. Ramogi TV ler pile kendo amoro go ahinya ma Sara Singanya kwaro Odongo mar wang' neno West Kanyamkago Sunday ne babo wa Singa Odongo koda joka Singa duto te. Erokamano neno kacha utimo gika Ramogi TV ler kendo weche manyien chopono yono makare Ochieng' wuod Daniel Odure. Erokamano nyakora mugajong wakawo yo madundo kikidhimbo nikech pod wan gi weche modhuro. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired
inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations. Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni kendo nyakwara mogi tiyo kod yore machon mag pur en gino ma osethiro nyaka mar puothe kendo weyo oganda gi kech kata bang' tiyo gi mwandu kod teko mathoth e pur. Kata kamano jopur e kaunti ma Siaya koro ijiwo mar rwako lony manyasani e pur moting'o keyo pi e puothe kata irrigation kod kano pi mamol e yawo kata dams mar tiyo kode e kinde oro. Kane oloso toke nyasi mar alam e kanisa moro e sub-county ma Ugunja, midusa mar pur kendo japuonj mbalariany ma Nairobi Laktar Orodi Odhiambo kwayo jopiny mondo orwak chenro manyien mar purno kowacho ni en gino mosenyuolo olemo mathoth nyaka i gwenge ma oro ogoye tach. Watemo chiwo rieko mar piny kaka piny nyalo bedo gi chiemo moromo, to e wachni emomiyo waneno ni Nyasaye omiyowa thuolo mondo wachak kaka wanyalo loso piny mondo piny oti ni ji, to ka piny osetiyo ni ji dhi bedo gi yuto, to yuto no ema dhi kelo pogruok n'oganda. Nikech oganda wa mantie piny Luo ka kata Ugunja ka, gima duong' kabisa machando ji en yuto. Yuto ma ji ni piny nikech puothe ok ti maber, au chiemo wan go gi pi ma wan go ok okonywa e yo makare, ok miwa yuto makare. Omiyo rieko ma wadhi kelo en rieko mwasetemo mwasetiyogo ma dhi golo ber mar pi kod ber mar lo, mondo wanwang' kaka lo gi pi nyalo medo yuto n'oganda, to kosemedo yuto n'oganda to oganda dhi bedo gi dak maber. En rieko makende nikech wasetime kuonde mamoko, wasetime Garissa, wasetime Magoya ka, wasetime Mandera, wasetime Turkana. Waneno ka wanyalo tiyo gi pi gi lo kod puonjo dhano yo makare, to ginyalo loko pi gi lope ma gin go gi yuto makare. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ojiwo jogo madonjo e keny mondo ong'e chalgi ka otenore kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell e seche ma kwan jogo manitiere kod tuo mar ringa mar remo medore e kaunti ma Migori. Jojuma nigi ler mathoth. Kalre kod lipod owuok kuom migawono mar thieth e pacho kae,
Maromo nyithindo gana 14 inyuolo kod tuono mar ringa mar remo ma bende ong'ere kaka sickle cell e higa ka higa. Tuoni mar ringa mar remo thoth e kaunti 17 madore e gwego mag Nyanza, himbo mar piny Kenya kod dho wadh nam chumbi kaluwe kod lipot mogol kod migaono mar thieth. Kaunti ma Migori achiel kuom counties go mantie kod hono malo mag jogo modak kod tuono mar ringa mar remo. Paul Olike na pisa mochune kedo kod tuoni e kaunti ma Migori. Compare last year ndalo machal kama ne en 1420 but waneno kosedongo masani koro wan gi by dwe mar abich ne wan gi ji 1908. E seche ma kwan jogo ma inyuolo kod tuoni mar ringa mar remo medre e kaunti ma Migori, penjo maduong' en yere kaka inyalo duoki piny kwan nyithindo ma inyuolo kod tuoni mar ringa mar remo kaachiel kod chiwo arita makare ne jogo modak kod tuoni. Kendo gi gimoro miluongo ni mwadwan wachaki miluongo ni marital counseling and partner testing, maka wadwa donje keny to dichuo gi dhako ng'eyo chalgi mar sickle cell mana kaka ging'eyo mar ayaki, nikech obro konyo mondo mi nyithindo mibi nyuol kanyo kik bed gi sickle cell, to gibed kata kopo ni gibedo gi sickle cell to parents ong'eyo, ma en gima ok kaw gi buok. Mar insurance mwan go gi especially NHIF ma ineno ja mwananchi ma piny ka kaoni, oningo ketni nyathi ma ja sickle cell oningo ketni cover moro ma special ma cover thieth ne te, yedhe ne te. Jolo nyochego mag thieth wacho ni pimo tuoni chon kendo chiwo arita makare ne jogo modak kod tuoni dwarore e piny Kenya. Thoth jonyuol fwenyo tuoni kuom nyithindgi ka odeko. Grey Achieng' Orero majade gwego mag Ragane kaunti ma Migori en achiel kuom jonyuol mantie kod nyithindo modak kod tuono mar ringa mar remo. To nobedo kotuore matin en ng'ama nigi homa sano pime ka ne en higa 5 ema nofwenye ka ne en gi sickle cell. To nobedo nwa mapek nikech ka nwawinjo kaka tuo sickle cell en, kaka ting' mar ja sickle cell gi tich ni bro bed kimede remo, ema nobuogowa kabisa. Luoro jonyuol rem ng'eyo mathoth ka otende kod tuoni kaachiel kod akweda bende osethiro okang' mar kedo kod tuoni. Temo mondo stigma about sickle cell odog piny, nikech ji mang'eny paro ni sickle cell en tuo mar ng'ato koer, nikech jomoko paro ni kakoro nyathi moro remo siko rumo ni aruma ni koro nitie jochiende mabiro madho remo. Koyo ok en kamano. Tuo mar sickle cell en tuo ma wuok kuom parents. It's a genetical disease. Jonyuol mantie kod nyithindo mantie kod tuoni ma oting'a chieng' wacho ni yudo thieth makare ok osebedo mayot ne jogo modak kod tuoni. Inyalo yudo seche moko remo nitie, seche moko be remo onge. Sama remo onge chuni ni gibro ori e osiptal ma remo nitie, ok gibi keti kanyo. Kasto chon ne wan gi challenge mar yath moro nitie ma gitiyo go miluongo ni hydroxyurea. Sani to bet koyudore, inyalo yude at least en cheaper moingo oko, nikech oko kidhi ng'iewe ibro ng'iewe seche moko $80 kata 100. Koro sama ok yude referral chuni ni ibro ng'iewe oko. To kidwa ng'iewo yath $80 mimuonyo pile ka pile kata $100. En pek ne wan jonyuol man gi nyithindo man gi tuo sickle cell. Koro ne wachako gimoro ni revolving fund pharmacy ma wabro ring fence wach yedhegi. Koro yedhegi wabro yudo mokwongo machalo seed capital, koro jotuo ng'iewo gi e bei mapiny, to mano bro konyowa mondo wakab tuo ginene mar out of stock mag yath mar hydroxyurea. Apisa ma ochung' ne kedo kod tuono mar ringa mar remo e kaunti ma Migori Paul Olik wachne gitiyo kod yore mathoth mar duoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod tuoni mar ringa mar remo kaachiel kod chiwo arita makare ne jogo eko ma odak kod tuoni. Plan mar chako iluongo ni POC, point of care testing, ma otarget pimo nyithindo time monyuol gi maternity. Day 1 of their life ipimo gi king'iyo ka ginya bedo gi sickle cell. Jolony wacho ni jogo modak kod tuoni ka oriti makare kendo gido thieth makare to ginyalo dak aming'a mana kaka jogo eko maonge kod tuoni. George Juma, Ramogi TV, Migori.